nyocha mar sukari ma bende liekore ni nyalo bet ni ok ber gi ngima dhano. Ok en wach mayot, but magi e gik materowa weche manyo wakale chien kata gik moko mwasebedo kwago e mbaka kaka jo Kenya. Ni mondo mi gima kama otimre, nyiso ni ok en ng'at achiel kata ji ariyo. Nikech gigi kokel koa oko, en chen maduong' ma iyudo ka Bureau of Standards nigi role monengo gi play mondo ging'e ni gigi gin gik ma onengo maber gi ngima dhano kata jo Kenya nyalo tiyogo kuom chiemo. Nitiere jok ma bende ochung' ma clear gi kaka jo tax KRA, nitiere jok ma bende ng'iyo migepe mamoko mopogore. Koro magi nyiso ni en group mar dhano ma dhi 4 kata 5 manyaka kok gikale oboke ma clear gigi kadonje iye ka. To ma e gima duokowa kuom paro moko matindo ni kawan jo Kenya kendo ji indiko e tije, to kuonde ma kamagi onengo bed ni joma indike gin jok mo qualify, ok jok ma ondik nikech koro Meshack Odede ong'ere gi ng'ato kanyo. Koro chuno ni kamanyo tich kanyo timiya nikech asebet osiep ng'ano kata ng'ano watna e yo moro. Magi e gik mamiyo Kenya go atua kadok chien e seche monengo bed ni wago atua kwa dhi mbele. Ok wanyal ng'eyo sani kata bed ni wacho, ok wanyal ng'eyo sani ni sukari ni osebedo consumed marom nade. Ok wanyal ng'eyo ni ji adi osetiyo gi sukari ni, ok wanyal ng'eyo ni e shelf kata e bakra mag supermarket gisedonje marom nade. Walieka en gima koro lieka to gima koro rach mogik ni sirikal be lieko kodwa sama walieko nikech